Moko kuom apisas manyocha nogwel mondo mi obed jombetre mag piny Kenya pinje maoko gi thuolo masani nitiere nyim kamati mar od bura mamalo mabende ochung' ne jolweny kaachiel kod tudruok e kind piny Kenya gi pinje maoko mar neno ni ogogi kogno kendo gibi mak lemo maket kod mago. Kane gichopo e nyim kamati no, moko kuomgi mabende nosechopo kono telnegi kod jagono mabende nyocha ne owal kaka jombetre mar piny Kenya e boma ma Vienna, Austria, Edwin Afande wacho ni oikore mar biro bedo jombetre mar piny Kenya ponono ni hape obiro leng'ore ma opuodh welo mare. Seche gogo bende Afande kane opinje nengo mwandu ma en godo nolero ni en kod mwandu ma nengo giromo milion 125. The three areas which I'll focus on: economic areas, clean energy, and tourism. In the onset, I want to say that Vienna, particularly Austria, is at the center of Europe. It is a wealthy country with a GDP of $58,000 compared to Kenya's of about, roughly, by the World Bank gives a figure of $2,400, which has managed constitutionally to remain neutral, maintain a very strong social market economy.